Onagi TV. Chuny Onagi TV, Adundo Jaluo. Wapuro wach. Kaka oganda. Watuak. Kaka jo ot achiel. En mbaka. Mar jodongo. Mbaka. Kod deye. Mbaka. Mar ojende, rowere kod nyithindo. Wanono weche mag siasa. dongruok kaluo. Weche mag ohala. Somo. Arita kwe. Pur. E kind mamoko. Wayudore e mbui kaka Facebook, TikTok, YouTube kod X at Chuny Onagi TV, Adundo Jaluo. Ma en duond Onagi. Ma en duond Onagi. Mana kamano nyakoramga juang kamora mara mentira ka tulma kene marwa kie chenru madundo nagi kama kongo togoro kamano madunga enya ne obongo nyakalaga nyasach polo gi piny momi wakinde machalo koda kamande mono chokwa room kawatwa kachel koda jotelo mpogoro pego nyakoramga juang kodi cheng makawuno wan kande kachel kod moluor Kelvin Oraro maen kacha MCA Makolwa Central nyakoramga juang wadhigo koda mbaka konyiso ni to giesa machalo koda kamande chal mar boma makisumu county chalonade kutono kachel kod wechego mag dongruok wadhigo koda mbaka konyiso ni to giesa ni bende mabende koro ganda uwok mopogore kadaro kombe mopogore chama marwa kata mana wan kaka oganda luo wan kama nade mketo mane Chuny Onagi TV Adundo Jaluo kapod mata echironi enan Steve James aka nyakwa nyaronyo 1 tarik ndarika boro do mara birio egana radio kod pro kod auchiel Facebook pages mago Chuny Onagi TV, TikTok Chuny Onagi TV, YouTube page bende subscribe page mara YouTube channel marwa Chuny Onagi TV kawachako chenroni yono machalo kama nderwaki mondo midonji kwachako chenro nyakoramga juang mheshimiwa Irion ichiunade Chiyo maber nabedo gi otieno maber kata kamano weche Egypt weche mpira mano timore nyoro non jao chunji mang'eny ma kwe matin ne joneno kamora mora mauntie ma iluonga ni Kelvin Oraro MC Makolwa Central Ward ma yudore Kisumu East Sub County kendo odiochieng' ma kawuono sama chal kama wabiro mondo wapuonjre kokalo through Chuny Onagi ndang'e ni wadhi bedo gi session maber kamano. Ero kamano kapok wadhi mabor wachako ga gi ngero. Angero ma kawuono jo luono go ngero ni aora nyando doke wang'e. Aora nyando doke wang'e. Isewinjo ngero no. Ma inyalo lero na japiny ni to jodongo ne tiyo gi ngero ni ka oulo nade. Kata ranyisi mane. Mokwongo en gima ji mang'eny ong'eyo kendo ging'eyo ni itiyo ga gi ngero ni nyando doke wang'e. Nyando doke wang'e kachako gi assumption ni ndalo mano wazungu pok obiro. Ung'eyo ku River Nyando kuma Kalahero. Niyudo ka daraja na onge. Pi no nyalo kelo problem. To nitie seche ma koro ene wang'e ter. Mano iwacho ni aora nyando doke wang'e. To people
gimoro dok e wang'e tiende ni gimoro luwo chenro monego bed ni otimo ang'o moluwo. Ka dipo ni en weche somo, en weche dak, en weche siasa, tiyudo ni gimoro oduogo e wang'e tir monego bed ni otimo ang'o monego bed ni oluwo. So wacho ni nyando dok e wang'e tiende ni kelo ranyisi ni chenro monego timre koro ni e wang'e, kaka onego bed ni otimo ang'o, kaka onego bed ni oringo, kopogore gi gwenyruok ma gimoro no nyalo bedogo. Mano e kaka dawinjo ngerono kata kaka dawache. Erokamano, kwachako achaka da mondo melednwa ne gino mabe notimore odiochieng' manyoro ma en odiochieng' kacha mar Sabasaba. Nitie oganda moko mabende nowuok kacha ne dhi e ng'anyo, nitiere kuonde moko mabende ne giwacho ni gin ng'anyono ok ber. Nyiswa ni to Sabasaba kaka in iwuon inene en odiochieng' monego bed ni oganda timo nade? Adiera chutho, Sabasaba adwa compare gi gima Gen Z notimo manotimore higa 2024. Gima notimore finance bill pod nyien e wang' ji mang'eny, omiyo wan kaka rowere wanyalo paro gir Gen Z, kendo gir Gen Z no nigi teko e loko siasa mar Kenya. Kaka gir Gen Z no nigi teko loko siasa mar Kenya, e kaka Sabasaba ndalo cha nobedo gima lich manotimore e Kenya, mobedo gi teko mang'eny, mobedo ranyisi kaka siasa onego bed ni ringo. Sabasaba manotimore iknene no nomiyo piny ong'eyo ni ginyalo dwaro gipush for multiparty, mondo Kenya oyae loch mar single party, mondo gibed gi multiparty where democracy ok ochuno ni ibed jakanu, inyalo chung' gi party moro amora. So the push mar Sabasaba, ji nohinyore, ne en rioting maduong' kaka Gen Z notimo protest margi. And gima notimore odiochieng' no noloko siasa mar Kenya gi ndalo cha. So jogo manotie ndalo cha, gino nogikawo maduong' ahinya ma giketo kaka rapar, odoko ni legally onge kama chik orecognize Sabasaba. The same gi gima Gen Z notimo 2024. Jok moko dwa loke rapar to ignite spirit mano Gen Z nigo gi igano. To onge kama ondik ni mae is an holiday e Kenya ma nyaka mi attention ma it deserve. So gima chalo Sabasaba gin memory maparo ne ji ni ji kumoyae in terms of struggle. To e nature mano Kenya osechopo sani, serikal temo gima chalo gima amount to incitement. And in fact, gima notimore nyoro mano rach ni sani jok moko dwaro ni timo gik machalo protest without notifying the authorities. And emomiyo ineno ka polise no nyalo donjo interfere matin gi chenro mar Sabasaba. Sabasaba is a memory mar Sabasaba en fresh ne ng'ato kaka James Orengo, nikech noyude ndalo no ka en kijana matin, kata ne en rawera, kata ne en ng'ama pod otegno molo kaka sani koro gi age mare. So to end, Sabasaba is still fresh. Kaka dapo ne awach ni Gen Z protest manotimore 2024 25th June is still fresh ne pach ji mang'eny, ji pod nyalo recollect gima notimore. So jok mano otimo gicha chon temo kelo Sabasaba bed respected as a day minyalo par, but onge kuma chik Kenya o recognize Sabasaba mokete as a memory maginyalo par. Mane wach badang'isi. Ina moda pinja ni to rally mane yolinda wa manacho nitimore kacha Kisini, wano ka bende ne oganda kata mana kweth mabende pingo duon burano ne wuok oko kendo ng'anyo ne nitiere mabende tho nowuok kacha. Inyalo wacho nang'o? Kuma wachomo sani, siasa ok dhi bedo mayot ahinya nikech siasa is about power. And in power games, nitie seche moko ma jok moko loke bedo violent. Ng'ato investe gik moko mondo gi make sure ni the other party does not get space. Biro chakore e kombe matindo kadhi malo. Cases make violence biro bedo mang'eny. And that's why ineno ka towards election idwaro ni many bodies oriwre mondo gi make sure ni wabedo gi peaceful campaign and eventually peaceful election. King'iyo sani wadwaro jok ma deal gi hate speech. Iluongo ni commission of what? The commission mar motele gi iluongo ni phobia koso ng'awa. This commission ma deal gi hate speech gang'o gini. I hope the abbreviation dhi biro wiya dhi pare. The commission
sani koko gidwarore sana mondo gichopi, mondo gichak nono gik ma josiasa wacho. Nikech weche mek siasa madhi mbele kata jopiny moko ka giwuoyo, wachomo 207 style. In 207, Ruto gi Omigo Magara nolawo Kisii kaka notimore nyoro ni. Mano yiech lepo Omigo Magara. Ndalo no Nyachae gini no support serikal. Ruto no support Raila Amolo Odinga. Momiyo sometimes kwacho ni wa support Ruto, Ruto no ya chien gi Raila Amolo Odinga. Ma Kisii kanyo no gineno lweny ma pok gidwaro gineno nikech ne ndalo siasa. To gimi penjo en be en gima ber gima notimore. En gima rach. We condemn violence. Kendo tho ma ng'ato tho nikech o support ng'ato e siasa opogore gi pacha ok en gima ber. Ja Kenya sani nigi kura and ja Kenya has freedom to vote. Ng'amo paro and ibiro neno ka Ruto biro temo kaka onyalo gi team mare ka campaign kamanyo kura gi muolo. Onge kumochuno ngani nyaka gochne. The other team bo migi thuolo mondo gimany kura gi muolo. So ka dipo ni nitie josiasa moko mabiro gombo incite japiny against against a brother or sister nekech political stand men go, to man is very wrong. An kaka jatelo aneno ni gima notimore Kisii kik timre kuonde kamoro amora Kenya kata piny Luo kata Kisumu County. Wabed jok manyalo miyo jok moko space. Babu Gini nobiro Kisumu ka gi Sifuna Gini. Ji nodhi owinjo wechegi. Gikone ji pod ochung' tir gi William Samoei Ruto. Nekech gifwenyo ni kuma Babu gi Sifuna Gini terogi onge. But ruma no migi no gibiro gitimo vituko margi. And ngima pod dhi mbele. So japiny biro end up vote kama ong'eyo ni konyruok wuoke. To koa chako siasa ma wamiyo nyithindo kata vijende gik moko manyalo hinyogi, to wamedo kelo tich matek kendwa e Kenya ka. The sweetness, the beauty of politics is to sell agenda. Kisetimo mano, then wene jakura thuolo mar ng'ado wach kata gi kizungu ni making decision ni ere ng'amo gombo notelne. And confidence osimedore piny Luo kae ma joluo yie gi issue mar tutam pole pole ma gisi understand why ginyalo chung' kata gi ng'ato kaka William Samoei Ruto. ODM bo si move on. Sifuna Gini gin jok mosigol e chama. Orengo wuon tiyo gi the word de facto party leader. The word de facto party leader, de facto is a law, is a word, a law term, a word mar law. Matemo wacho ni yes en chairman but or not by law, but oluongore ni chairman. Kaka sani wacho ni de facto somebody. Does not mean by law. The law recognize de jure mano ng'ato moro wacho ni nani Kajwang'. De jure as in Oburu eng'ama chiko recognize kaka chair mar ODM. So kitiyo gi law time nyalo tiyo gi de jure, jok moko nyalo wacho ni de jure ma en Oburu. Koro Orengo korungore de facto otiyo mana go as a phrase mar siasa mar kaso iye. But adire maduk ODM is very steady. The injili mar ODM en two term. Joka linda mwananchi kata ka gidwa create their party sani be gidondore. That is their issue. The point eni kik wakel violence e weche siasa mondo jok moko rembi ochwer. Iyudo ni osiemo mano nindo no owe chiege, owe nyithinde, to kata da obedo piny ni koro jok mano otimo mago bedo piny mos to penjo ni magi to nwatimo nang'o. Joka no welo gin giwuok gisidok. Jogo ok bimiyo osiemo gimoro. Onge ber ma osiemo biro yudo gi family margi. Rally no ginyalo timo. Rally does not mean even vote. So ananeno ni violence tok ber. Mano be kela ipenjo ni king'iyo kaka oganda mana kata jo siasa bende go siasa margi kata campaign Kisumu County. Wan kaka jo siasa ma Kisumu be neno ka wan kama ber kata kama chalo nade ma bende samoro nyalo nyayo koko ma bende koro biro mbele kandi bende waikore ne siasa mabiro ni. Gimosimora Kisumu County ka ne jogo mochung' governor mano nyalo kelo liet makel lweny majigore. But aneno ka
wasebedo gi cases matin ahinya ma ji betore kata e weche siasa. An sana town ka gima mora ni ji ong'ere. Ng'ato ko amua ni support, let's say for example Dr. Ron, jok ma support Ojienda, jok ma support Obura, gin jok manyalo rado godhiambo to budha kata e club, neno mpira kanyakla. Gionge lweny mang'eny. Ng'ato ng'eni en bodhi kucho, mano tich motiyo biro yudo gire moro. Gino gima ber kabisa kaka gitimono. Problem ma nyalo nyayo tulo seche moko matin en sama jotelo gi oriwo kamoro. Nikech koro gi spend pesa mang'eny mondo gimi jok moko mondo echo the other party. Heckling okony. Wabedo kaka jolang'o. Samwa dhiye wabedo piny, wadwa winjo Willy wacho nang'o. Aduma wacho nang'o. O Dr. Roni wacho nang'o. Buyu wacho nang'o. Professor Ojienda wacho nang'o. Kija piny nyaka make decision. Ng'ama dwa telo ne for 5 years. Telo is not a joke. Telo is about making decision makonyo oganda, millions of people. Ji odak gi dhier. Oganda gombo ng'ama nyalo konyogi. Ji nyithindo seche moko kudhi school, jok moko kata gima gichamo malong'o onge. And gi expect ng'ama dwa bedo jatelo bed ng'ama soba manyalo ng'eyo ma make decision, manyalo nyayo negi chiemo, manyalo loko negi county bed maber. Wan gi weche insecurity ma inyo Kisumu e kona ka kona. Obed weche dhok mimayo ji, obed weche mek vijende donjo e dhoudi, obed jok mimayo simu, jok michwa chwa pala, gik machal kamano. So when voters omi thuolo mar yiero jokura ng'ama gidwaro, gibiro ng'e ng'ama gidwaro through the speeches, through the behavior gi conduct mantie. Omiyo pod akwayo ni Kisumu watem bedo mopogore than counties mamoko gi. Watem uru kwedo mabor weche mek lweny. Gima pod anuoyo ni ng'e ni ng'ato moseyieno kata bed gavana kawuono, to gikone ok obibire odi pile ni ichiemo nikech en. Ng'ano biro imiye teko mondo oti gi rieko ma en go, gi resources ma biro Kisumu mondo one kaka onyalo konyo ngima jo Kisumu. So samwa dwa yiero ng'atilano, nyaka japiny obed youth mane moro amora mawinja, wawene jogi nafas. Wawene jogi nafas kamoro amora gi wuothe. Kik kamoro ng'ato wacho ni mae kano kik ibiye, kendo yie miyo ng'ato pesa ni olawo jasiasa, mano gima rach. Kaka Obama nobedo president America, nobedo nikech ji nowinjo paro ma en go. Paro iwinjo ka ng'ato wacho speeches ge. Ka ng'ato dwa limo ji, kaka sani Ken Oburu osewuotho seme mang'eny. Kiny, let's say Professor Ojienda dwa dhi seme, Oron dwa dhi seme. All these people gibiro rado mana gi the same people. Ng'ama no Ken Oburu rado go miyo kata 500 do, ema Professor Ojienda biro rado go, ema Dr. Oron biro rado go, ema Duma biro rado go, ema Buyu biro rado go. To ng'ano nyaka make a decision. Kura ne omiyo ng'ama otimo ang'o, ng'ama odwaro. So take true advantage kaka vijende matindo. Kata ka wa support ng'ato, ng'eni ng'ano ok en babau, ng'ano ok en owadu, ng'ano nyalo yombo ma kiny kidhi to kata tich miyudo bang' 5 years iyudo ni onge. But wa support ng'ato nikech agenda ma gibiro go, nikech network ma gin go. Wa support jotelo kata obed MCA, obed MP, jogo manyalo miyo gweng' olokre nikech gin gi paro maber mar loko piny. Mane gima koro walak gi siasa masani dhi mbele e Kisumu County kata Kenya mzima. Kiyudo Gachagua gini loso kaka opposition, you don't see an alternative government. Ok ne jok ma nyalo bedo e telo, nikech agenda ma ginyalo wacho onge. Wagombo jok mang'iyo piny to ng'e ni wan gi population maduong' mar jo youth. This youth gi wadon watelnegi. And youth gi kod watelonegi, ere kaka youth ni biro bedo gi pesa ofuku ne. Some youth so sacrifice oyaw business mar pikipiki by virtue ni giriembo bodaboda. Most bodaboda no gichulo loan, kendo gi struggle makata savings margi moko imanyo nyaka bodaboda kotiegni tieko chulo. Ere yo mwanyalo reinforce jogend wa protect interest margi. Wan gi jogo matimo pur kuonde moko ma pur nyalore ei Kisumu County, kaka the Greater Kano, and imanyo kuonde moko achiel within Kisumu West, kichomo Kajulu, kichomo Seme. Timanyo ni ere yo mwanyalo raise mondo agriculture obedi, mondo vijende mang'eny obed gi interest in agriculture. Wadwaro jotelo ma think along lines ma ng'ato koneni to neno the idea gi gik misetimo momiyo i deserve mondo mi kom marang'o governor for example. Ng'ama imiyo kom MP, idwaro kom MP mondo itim gang'o.
so that by the time iyude, it is not just about classroom migero, but ere kaka ubiro combine resources gi paro mondo odongru. Gimoro achiel osechanda on that e weche Kisumu County. 2 weeks back, naneno ka jo Homa Bay oriwore. Gavana wango bedo piny, Dr. Raymond Omolo bedo kanyo, CS Mbadi obedo piny. Then wajumbe te mek Homa Bay mama nokobiro nen mar ndhiwa. Giriwo paro kamoro adi? Achiel. Ipani jogi kobedo piny ni kuotho gi Mbadi loso negi gik moko e budget, gik makidwaro, ginyalo koso. To Kisumu County ka onge chieng' manyalo yudo ni wajumbe oriwore e podium achiel kata nitie gimoro ma gidwa timo, kata lemo moro oriwogi. Unless ka President Ruto biro muluongo gi state lodge, koko girado ni giriwore. Picha mane ma ginyisowa? Aya king'iyo nyocha agone Dr. Oburu, party leader, erokamano ahinya. En ema notemo kelo leaders ma Kisumu bedo kamoro achiel. Akia nikech gidwaro governor almost half of the MPs ma Kisumu County, but king'iyo Kisumu County wasebedo gi problem, and mane momiyo coordination yudo resources manyalo konyowa kata lam mang'eny ok wanyal yudo, like there is no connection. Leaders go koriwore, to an sure ni kata the next government ka ODM partner gi UDM oyombo, to an gadiera ni ginyalo loso mondo jowa moko yud thuolo mar bedo CS cabinet. Koburo miyo gi thuolo, ginyalo golo CS to ginyalo golo permanent secretary. Kisumu County nyalo golo kata ji adek. Janyakach moro yude, jakano moro yude, jakisumu moro yude, kata jaseme moro. Tiyudo ni gigi ok timre. Ndalo mano Raila obedo prime minister, no make sure ni Kisumu County ogolo minister gi assistant minister. Sani gima chando riwruok onge. Riwruok onge maber gi Kisumu County. To ka be ing'iye maber, to Siaya be nigi almost the same problem. Mondo yud ni giriwore kamoro achiel gi governor ji wacho dhok achiel bedo matek. Migori be. Migori to Chilo gi Masara gini seche moko riwore ma giwach dhok achiel. Ma gidhi kata ka ir president ka giriwore. Makata president biro e nyase gi tiyudo ka nitie kaka president donjo mayot. But Kisumu County ka aneno ko wasebedo gi chandruok mang'eny. And seche moko iyudo kata ka president biro tiyudo ka coordination bedo matek, and mane mineno koro ka ji timo mobilization, ji onge kata respect. Seche ma gidwa outshine each other mbele president. Imiyo vijene pesa mondo goni koko dakika 2-3 ni koro mano wasko. The reality en leaders kutelo ne ji to paro koriwo maber, tunyalo loso gik mang'eny manyalo konyo jothurwa. So point mani kelo ma pod wanuoyo ni what time leaders ema loko piny. Raila as a leader no shape how Kenya things. Raila gik mano Raila timo miyo Ruto kawuono bedo president. Kich Raila gi wuon gi gini ema no fight for multi-party. Multi-party no dhi ogolo the idea moro mar hereditary, moro ma president wene ng'ama chielo to kao. Ineno ka Moi notemo wene Uhuru Kenyatta. But because of multi-party, Kibaki no donjo dier gimo timango moyombo. Aya Kibaki no otemo wene Uhuru. Yes, Uhuru oduogo yombo. But wene Uhuru kano gombo ne wene Musalia Mudavadi. Kano feel Musalia nigi brain mano nyalo riembo Kenya. To piny no tame atama momi Uhuru Kenyatta. Uhuru be kano paro ni odwa miyo ng'ama chielo, tiyudo ni democracy gi kura dictate ng'ato mabedo ang'o jatelo. Omiyo ka wawene ji freedom mar wuotho lando injili margi, to wabiro poko wayiero jotelo mabecho ma piny nyalo gonegi kura. Gima bende samoro osebedo ka chando oganda, ma samoro jotelo bende samoro nyabedo makiano kwa timo kacha voters registration, kendo Kisumu County kata mana jotelo mane iye kacha neno kwayo mondo oganda okaw kura. To arita kwe mosebedo marach, kata mana bende ake wache ni nitiere luoro ma samoro oganda nyalo bedo go. Ma chop ni jikoro dhego kura, wanyalo bedo gi mass movement ma jodak ma Kisumu jogo mabiro manyo koro dog thuchegi go kura kono, nikech koro luoro kata mana gi nyalo bedo maluor ni koko nyalo bedie. Ma donge ineno ka samoro nyalo affect kata mana kaka election dhi bede within Kisumu County, pono ne mano nyalo bedi. Gimoro achiel momiyo watimo a lot of voter mobilization and registration, nikech wado ni ji obed jogo kura. Number 2, watemo namba no bed maduong' nikech wataget ni kuchwa okel kura mang'eny e re-election mar William Samoei Ruto. Nikech kukelo kura mang'eny, tunyalo bargain ni we contributed mondo ibed jatelo. Kisumu County nyaka miwa slots kata 3-4, Siaya nyaka miwa 4, Homa Bay nyaka mi kama, Migori be nyaka mi kama.
mano biro gi contribution ma utimo towards the election of a president. Governor kata kawuono ji dowe kawo kura, to pod governor ibiro yier e Kisumu County. MPs pod ibiro yier gi kura mantie. But the number we encourage mondo kawo kura because we feel like we want to have a stake in national politics. Apart from that, en ratiro mar ng'ato serikal mondo mi ji thuolo mar kawo kura bedogo. Dhi go kura to is another story. Luoro to nyaka bedi and sana sana sani Mama Tiang'i ochung'. I'm sorry to say ni 207 Nyamasare nohinyore kabisa. Koganda mang'eny no target dhot mar jo Kisii. To ne gi target gi nang'o nikech wach Nyachae. Nyachae gi nokedo mondo Kibaki obed president. And sama no gitimo mano jaluo no fili ndalo no emeno Raila Oyombo ma mirima nobedo. Nitie jogo mano wang'eyo mano jirendewa ma ji nodonjo utegi to kawo kombe gi thuon ji nobedo tortured and en memory mok digomb mondo iwinji. And gigo no affect nyaka churches wa nikech area moyae no iyudo ka jok moseto mang'eny no mano luongore mang'eny no gin jo Kisiche. To kaka election medo sudo kata wetewa mawaloya gi nyalo bedo gi a lot of problem nikech issue ma Sifuna nyalo end up kelo problem gi tension. Odoko ni Kenya ose improve matin e Luo land kae kata kuonde mang'eny ma kuma naparo ni ji nyalo kelo lweny tinde ji onge haraka. Kata nindo mar Raila naparo ni nyalo kelo tension mang'eny but naneno ka dhano no handle things e yo moro manyalo buogi ni kara piny olokore. And kaka Kisumu County to kane ka luoro biro bedo mang'eny nikech the democracy moseket diere kanyo ok apar nitie ng'ama biro dhi go wadgi nikech wach siasa. Kama siasa biro bedo maliet en Kisii land. Mvutano mar Simbarati gi Matiang'i. To Kisumu County kae to kata opposition obedi taneno ka thoth jowa 80 if not 90 biro settle gi wach tutam. And gibiro miyo President William Ruto kura moko bedo gi tension moro amora. Tension nyalo bedo mana Nairobi Salendo ka dipo ni jo Kikuyu bedo balkanized mobedo incited and youth owuok ni gidwa demonstrate magi manyalo kelo gik maricho. Ka dipo but serikal bade lach biro prepare for that ma handle ji. But within Kisumu County kata do bedo ni siasa gore mar ukabila ahinya ta okane ka wanyalo bedo gi tension mar koko ma ji dar ka dhi go kura thuchegi. Mano to nyalo wacho gi chir. Ma un kaka jogo ma bende samoro loso chike county assembly bende un kacha gi mpango mar neno ni election ni odhi kare ma kwe bende nitiere. So-called meeting mosebedo. Onge directly assembly onge teko e gimoro amora towards election nikech election nigi chik manosekal. Election nigi yore magitimo go civic education ma ok involve assembly. En gima penjo ni un kaka county assembly bende osebedo gara piny mar rango ni to inyalo time yo mane ka kwe kaka jotelo mochung' ne bende obos mopogore opogore kata go mbaka gi jou. Sawa sani agenda mano ni mbele MCAs mano gigombo ahinya ne en weche budget gi development plan mar county kaka ginyalo implement gigo ka yiero pok oromo. Pok jowa okawo yiero keto mbele mondo wachak bedo gi a lot of questions gi push and pull. Koro gisani to podi. But paro no en paro maber. Wa encourage MCAs ni gi kaka party time. Nyaka wayie ni aspirants nitie. Nyaka wayie ni nitie jok madwa piem kodwa. Nyaka wayie ni nitie jok magombo bede kombe mwantie no. So wan kaka jogo mantie kombe go midwa gol. Ere kaka wa conduct ourselves. Ere kaka wabedo in a way moro mo wa welcome mondo democracy to play its role kata come into play ma gikone kata koken nane moyiera to ng'ama chielo no nyalo yudo nafas e yo mayot mondo tich obed mayot. Koro mano e gima timore sani ma most MCs have accepted ni PMT is normal and majority magin jok moyier mokwongo ong'e ni gidhi defend their seat. Kaka gimbe noyiergi ma gigolo ng'ate kaka ginyalo yombo kata inyalo golgi. And kata jok mosebedo second assembly ong'eyo ni gichomo election noyiergi to kendo yiergi kaluwore. Ging'eyo maber ni election
ji nyaka compete, inyalo go yombi, inyalo yombo. So the point en ni peace mantie within chama encourage aspirants mang'eny wuogi, which is good, obuild teko chama. Ka ji 20 supporters mar jochung' 20 te lando ODM is growing, and that is what chama be dwaro. Koro ka dipo ni wachung' gi ji to koro reduce gima chalo violence, nikech violence na chama biro take atua to punishing ama encourage violence within that level mar competition ma ng'ato nitie. Erokamano. Koro kwa dhi e dongruok ma Kisumu County, wadwa neno ni to in kaka MCA ma Kolwa Central ne wan gi public participation social hall mane city manager Bala Wanga ne temo bedo gi oganda mondo gine ni to stage ma Molem cha ni nyalo chake kata ji ne nyalo chako tich kanyo nade. Binin iye kanyo kata nyalo nyiso oganda ni tang'o manotimore to chenro dhi nade. Nadhi city manager Abala Wanga mung'isa chenro ma nogomo notim Molem kanyo ka noidwa yaw stage nontie case manodhi e court ka noing'iyo ni the public nokobedo involved gi issues achiel ariyo adek. Namba 2, stage nobedo vandalized, noketh gik mang'eny ma ong'adi ma ousi ma oketh gimoro amora. Ma city nodonjo kacha machiegni gi contractor kendo gisetemo revive a lot of things. Ma stage nonego bed ni yawo odiochieng' ma kawuono. Court ema koro dhire up to 30th sama judgment biro timore. Gima timore ma gombo mondo bed maler ne city manager. Seche moko kaneno ka okonyo jowa gadiera kohandle wach stage ma Molem. Gima temo wacho ni ki ng'ama timo gimoro gadiera to ket jopiny obed gi tich mayot. Ang'eyo ni gi teko ma Bala nigo ni jogweng'wa nikech wan e town, ute manontie mek ma ji ogero kata mek low kata machal nade dosi muki gi city manager gi behavior ne. But gimo protect dhano momiyo gigo ok nyal muki en nikech gigo gin private property mobedo protected gang'o gi chik ma in case idwa kawo lop ng'ato to there is a procedure ma nyaka e law kochuno ni idwa timo gimiluongo ni compulsory acquisition. Aneno Molem stage ka jo thurwa mar very innocent bede bura ing'iso gi issue mar allocation mar ute kata kuonde spaces. To gima kwa city manager adwaro no develop papers ondik gimoro moriere maka diponi siemo ne ng'ato ni kae midhi bete to there is a document mang'iso ni gini omiyi gi ng'ama obedo delegated moyudo delegated authority manigi teko mar miyi a space minyaluongo ni mari. Ji te ok rom, nitie jok manyap ma en kisimiye space ka dipo ni ng'ato odhi odonjo odwa mae kanyo to odhi donjo ka polis to wacho ni mae no miya gi city this space makama en e position makama, vijende no biro maya to mae kara. Action nyalo kawre gi polis ming'e. Gimomiyo wacho mano en ni aneno a situation where ji gombo mondo oyaw stage to the public involvement miyo dhano bedo gi geno, but adiera moro manyalo legalize gimoro machal ni ing'eyo kuma wayae mwadhie maber aneno ka koso. Koro iyudo ni buche chwoyo, ing'iso ji ops, but ikia ni dipo ni bura moro yalo gi kando kendo kamoro. Then number 2, jo town mwadwaro ni stage ya irige participation mane mwatimo mondo ochop kamoro ma wa harmonize the process. Jogweng'o ng'e ni gicha margi nikech ogere gweng'wa, which is right, but stage mondo ti stage kabiro kacha to biro kaka gima konyo the entire county. Nikech inyalo yudo ni mtokni mabiro miyo jok moko ya town biro idhe gi ka ok gidich gi ng'e nying gweng', ok gidich gi ng'eyo title, but gima gidich go ni stage is there. So jowa momi position kaka community leaders gang'o gini na gombo ni ka gidil gi
an institution like city, to any agreement magitimo given space onego bedni there's a legal paper or a document mangiso ownership of something. Ing'eyo maber ni stage weche geng'eng. Kaniyawo stage mokwongo, jok manoyudo space ndalo ka, wano biro ng'iswa ni kayo wene leaders. I personally natiyo gi over 200,000 nyiewo chumbe ni wadwa loso container. Then all of a sudden after 3 days ma jok moko oseloso tieko ni goluru giku kanyo kendo kia ni governor wacho nang'o. To naduoga wacho ni to itiyo kae nang'o. Gimonego tim maduong'e moloyo e weche stage eni kopange wawene city opange gi city planners mekgi. Gindik numbers gi allot space mantie. So that kata kano community dwa miyo gimoro, to megi gimoro tiwacho ni lot 1, lot 2, lot 3, lot 4, or this space 1, space 2, up to this place, en maru, this the document, and this document wandiko gi nying koreko kones ni wamiyo ka group, let's say community nigi a branch of a certificate kata it's a CB or something, wamiyo spaces kata 20 containers. This one otingo the community mar Kolwa Central Ward. Let's say Kasule community wamiyo this. These are your document mangiso ni this is your slots. Makata bala kawuono same, kata bala kawuono owe tich, to ng'ama biro isiemo ni nawa biro mae gima nomiwa gi the city manager manontie office. Nekech office ma city 10 continuous. En gi perpetual succession, en gima dhi mbele. Abala nyalo bedo kawuono, kinyo toyo moro bedo, moro ng'ama biro bedo, but at the end of the day, gima city ong'ado gi ng'ama ntie office stick to be the real thing. So aneno ka gigo poka morgo kaka otimo, to da gombo ni otem settle jogweng'o ng'e space margi. Mondo ka other spaces dong modwaro kelo ne jo town, to jo town bong'e ni spaces makama omiwa to mi so and so group. Mondo by the time ma ikelo geche to onge dondruok kata di kata chiel. Nekech court nodwaro notim gimiluongo ni mediation. Mediation is where ji ariyo koro winjore. Jo town gi jowa winjore kaka ginyalo tiyo mondo kata katich ochakore to onge donde kata di kata chiel. Ma that is what court no expect mondo tim. Ni or arbitrator or a mediator to bedo piny to winjo the sides to temo reconcile jogi maka winjruok obet to jendikore piny. Kora kwayo ni kamano poko timore, tabalo nego make sure ni opango nwa stage mong'iso wa how spaces ipango gi a document ma ng'ato nyalo wuotho go mawach ni kacha to miya. An kaka an MCA aluor kata dhi mingole gik ma kinyi itelo ne ji then yudo ka kinyi weche ogwenyore kendo matin. How do you tell your people ni ma ugwenyore nang'o? To nego beni as a leader who understand ni law e marito gimoro amora. Gimidwa mija piny iketo mwaler ni mae kama wamiyo this is the document, ere ng'ama official mabiro sign ma accept ma nyinge kata kobet ung'eni biro take care of your interest. To gibedogo. Modongi, we cannot take everything. That's a county project. But the community gi jowa ma omi wach ni kia kae noketo boda kiny ne ogol ni boda oriem kendo oket kama chiel, aneno ka biro kelo a lot of confusion molem. So that by the time may idwaro settle the stage to wan mana gi koko gi lweny mok timang'o mok rum. So na kwaya bala wanga otimo tich maber. Stage ero otemo renovate ma gik monosekathore ma kacho chalo bungu chako neno. Gimo tim maber gi planners mekegi. Gilos gigo, gilos documentation. And when they are slotting those, gimi jogo documentation, jogo sign ma winjruok obedi. Makata diponi o resign odhi ichung' e siasa. To wang'eyo ni gigi nomiji gi office of the city manager. Mano kotimo na tabiro yie ni en gadiera gi jopinywa. To buche kiyalo to mago ok timo, ok miwa direction towards that. Tidwa kelo joka bobi, ibiro kelo wa total confusion, total mess, to wabiro chopo kamoro mwakia wadhi kanye kako ganda. To wadwa gombo ni stage ka mediation biro rumo. To jo stage be biro, to kumo siemnegi, imiyo gi amiya. Jok manigi interest, other stakeholders ma hotel stage, be yudo kaka donjo. To pesa bagi kilo no biro miyo gweng'wa cha odongre kaka Kolwa Central. Kato funyu, biro yudo ni ng'ato gero landio funyu, to jidaka daka mang'eng. Nikech koro kacha medo bedo the city kuma, this concentration mar business.
aparo ni wacho mang'eny. Erokamano, wadhi break matin. Ka waduogo e tielo mar ariyo to wadhi bende dhiadhi mbele gi chenro. Ka waduogo to wadhi tomo kacha ute mag janeny Karamga Jwang'. Waseka kacha dakika mang'eny kabisa. Wadhi duogo kwa duogo e tielo mar ariyo to en mana penjo achiel ariyo adek to bende wadhi tika. Omiyo kete mana chunyo nagi TV Karamga Jwang'. Wadhi e uchogo mag ol matin ka bende mwashimo mudho kacha pi matin kacha waduogo bang' sama chuok. Kete mana chunyo nagi TV Adundo Jaluo. Ma en duond onagi. Chuny onagi TV. Chuny onagi TV Adundo Jaluo. Wapuro wach. Kaka oganda. Watwak. Kaka jo ot achiel. En mbaka. Mar jodongo. Mbaka. Kod deye. Mbaka. Mar ojende, rowere kod nyithindo. Wanono weche mag siasa. dongruok kaluo. Weche mag ohala. Somo. Arita kwe. Pur. E kind mamoko. Wayudore e mbui kaka Facebook, TikTok, YouTube kod X at Chuny Onagi TV Adundo Jaluo. Ma en duond onagi. Looking for furniture that speaks comfort, style, and strength? Welcome to Kolweny Furniture's Kisumu, where quality meets affordability. From elegant sofas to strong beds, stylish tables to modern cabinets, we've got the best furniture to turn your house into a home. Enjoy great prices, long-lasting durability, and reliable delivery services right to your doorstep. Why settle for less when you can have the best? Visit Kolweny Furniture's Kisumu today. Call us now on 0716-520-294. Kolweny Furniture's Kisumu. Built to last, price to please. Ma en duond onagi. Chuny onagi TV. Chuny onagi TV Adundo Jaluo. Wapuro wach. Kaka oganda. Watwak. Kaka jo ot achiel. En mbaka. Mar jodongo. Mbaka. Kod deye. Mbaka. Mar ojende, rowere kod nyithindo. Wanono weche mag siasa. dongruok kaluo. Weche mag ohala. Somo. Arita kwe. Pur. E kind mamoko. Wayudore e mbui kaka Facebook, TikTok, YouTube kod X at Chuny Onagi TV Adundo Jaluo. Ma en duond onagi. Mana kamano Karamga Jwang' kamoro mara mitira ka thuolo makende marwa ketelo mar ariyo telo mogik kapod wan kande kaachiel kod MCA ma Kolwa Central Karamga Jwang' miluongo ni Moluor Kelvin Oraro nogo mbaka kacha wechego mag Molem. Kapok wadhi kamoro, adwa ni lerna ne janeno machunyo na gi TV. Ponono nyalo bedo gi ng'eyo ang'o momiyo stage idwa gol titer Molem. Bende nitiere ber mokelo?
Gima duong' mokwongo idwa tim gimiluongo ni decongestion. Stage mani town gitemo mondo kuma intie position cha gigombo ni giket outskirt mar town but ok ginyal gole dichiel. So being ni nafas mani kacha gineno kobedo congested, gidwaro ni a section of the vehicles odhi mole mokwongo. But slowly gine kaka inyalo kende nikech ning'iyo ni ka dipo ni stage obedo mamboleo then gidevert then kacha biro bedo gi kwe maber. Kech wang'iyo town moko onego bed ni gimoro amora matimore stage nyalo interfere gi smooth running of the city. Man is my understanding, number one. Number two, according to planning mano Professor Nyong'o keto, ging'iyo kaka gidwa ni kuonde moko dongre. Ning'iyo area mar Otonglo Kisian, ning'iyo Momboleo to ning'iyo Nyamasaria Molem. And kuonde go ging'iyo ni ginyalo keto stages. Then ikelo gik machalo buses manyalo kelo koro ji town gang'o. To mano alone dhi divert attention mar growth to those setup. To dhi konyo town develop as a very peaceful town ma kokotin. King'iyo kuma stage chantie, it is not that appropriate ahinya. But nikech odongore kacha, gimoro kosing'iyo kamoro mondo igole bedo matek. Then jok mosebedo kanyo mondo koro ing'iso ni wadwa ni relocate bedo a very big problem. Part of stage nitie ka chok chon. But memory no koro onge. Kuma nitie kawuone minene ni obere. But a good city kuma nitie kanyo ok obere. Onego beni tere outside the city. In fact, mano gombo mar ng'ato kaka Jakom, the late mano senendo. Koro kadipo ni stage bedo oter kamoro kaka Molem to dhi neno pogruok. In terms of business rights dhi konyo area cha. Alafu town be koro biro neno ka congestion tin. Town dhi chopo kamoro ma mtokni nyalo chopo to buses ma special ema nyalo kelo ji town to nyalo ringo within the town. Ineno kaka Nairobi otim. Mondo kata ka town dongore to effect ma stage ni miyo town thuolo moro maber mowinjore. Kadipo ni mar Mamboleo be obiro ger bang'e to biro konyo the area cha. Koro bedo kamoro ma the city nigi a certain environment ma is a little bit peaceful. But the major plan was to decongest stage masani mondo part of the vehicles obed Molem kata Nyamasaria bus park. To be Nyamasaria bus borom. Be ni space moro manyalo ting'o stage obed maber. Nyamasaria bus park duong' moromo. Kendo nyalo ting'o geche mang'eny kabisa. Notemo pimo size negi stage. Tineno ka stage mtokni moko ipango nyaka yang' e barabara bath Kisumu Girls. Moko nyaka i petrol station gang'o gini. That's why nwadwaro ni a section of the stage okaw that Nyamasaria bus park mondo anene space mane modong'. To ginyalo plani nang'o. Mondo abed gi town moro mabet organized maber. Kamano. Iwacho ni lalo kacha shillings 200,000 sama ne ben koro ni gido kacha to kwan no kacha ben nitiere structures moko ma ji noseloso kacha cha joka ben noyudo lal kose makano na magsiri ji mang'eny jogweng'wa mang'eny olalo pesa kanyo kabisa nikech ging'eyo ni stage ya ndalo cha ma ji nobiro mokaw spaces moko be nonyiewo ka osiemnegi ni kae mar kia jok mage koro vijende uso mana spaces jibe jo Kenya kae be dwaro kuma giloke ng'ato golo pesa nyiewo space then at the end of the day kaka marwa mano onego ager ni nowene leaders wawach ni gino koro ok dwar kanyo isiro ka josi chung mosipogno isenyiewo misi engage ng'ato moseng'ado chumbe mosegero container gang'o then ngiso goluru gino kanyo manwa golo kaling matin kuonde modongi ema wacho ni it was not structured. But jok mano sekero structures be no chulgi kata onge chulo ng'amo kuongo ng'isi space ni nyalo lungo ni mari nang'o koro gima notimo ndalo cha uruchi wachaka ni one so that emomiyo ne ineno ka wuoyo awacho ni akwaya balawanga ni jo are very innocent gikia ukora gi ujanja manyalo bede city ka so when imiyo gi gimoro by dhok to legitimize gino nikech omiyo authority as city manager migi documentation ma kata kiny ginyalo defend themselves wacho ni mae to nomiwa gi the city manager mane nyalo kelo lweny mano koda otimo kata ndalo cha to yot dong compensation miwacho no nyalo bedo kata kadichako manyien to wacho ni kae to nwasewinjore gi jogi so that winjruok ok bed every time wabedo gi a new what
arrangement. Yen mondo apenja ne, kacha nosechiel to bath chiel kocha olwar te. Security nitiere. Stage Mheshimiwa ang'o mok timre ma samoro japenj kia. stage no obedo handle marach. Aparo ni city nodhi oweye bang' wach dhi e court. Kar keto security moromo mondo rit stage, the city management team noringo mowe stage kamano. Kanyo nokwal ma ing'ado chumbe ma dowe dweche adek, kata chumbe muneno ma dongo go, jogo dong'ado modhigo. Nikech koro nowe e lwet nono. Kata watchman moketi, kata jok mobedo kanyo ni tijgi nyalo manage, fence odhi, gate nokwal ma gate noket manyien. Man is the type of something ma kadipo ni onge nini maber, arita kwe, to gik mani loso kata sani nyalo kwal. Nokwal nyaka drisi temik cho. Nitiere bill mano kelno assembly mondo me approve pes gedo mane dhi Molem. Matter near budget. And we No approved, we approved it. And in fact, sani kineno gik matimore ne en part of the supplementary budget. E tich ma uloso kacho bedo maler. And emo miyangi anakwayo mana bala. Ne akwaye gi muolo. Jok model go e gweng' kucho. Thothgi ogin jok mosibede e line mar stage gi gik milaro. Waero gik mochan maber. Gik makadipo ni miyo atimo bed Molem Traders. Imiyo gi space. Ndiknegi something. Wapenja ne ma, ogeda. Budget manu approve ma dhi loso Molem. Kano ng'i estimation mare. En pesa moromo ma dhi gero kanyo koso inano ka un gi luoro moro ne samoro en pesa mabende nyalo donjo mane mfuko. Ok adwa wuoyo wach pesa mar donjo mfuko. But buneno ka en pesa ma dhi tiyo ne jatpiny. Budget abala ong'eyo maber ni odwa no team round fencing gi wall, and there are other small things mibiro medicate stage including containers and etc. So kadipo ni budget isiketo for Molem bus park kaka na kete apana around 51 million moketi in this financial year mano akalo nyocha. We know that that money will come and mark kamoro maber. But gima wuoye en sani mano wa prepare ni stage obi. Sama jowa negotiate kodi ugo mbaka. Ket jogi gadiera nekech magi ok jo town. Magi ok jo city ma ung'iyo gi gik moko hapa na. Ini jatelo ma area cha. Jo stage bende no ka kwe dhi bete ma gino dhi ka. Kwe nyalo bet ka waketo ji gadiera. Kwe nyalo bet ka diponi ng'iso Molem Traders ni wami nafas maro ma parni. This is the document mari. This is your place. Ibedo kataken 5 years lease. Kataken 10 years. To assign. Makata city manager mane donji tok nyal goli nekech it is a legal document. Nyalo seek go for compensation in case ng'ato dwa the contrary to gima noketi. Ipana ng'ome ok dwa chiwo documentation. Akia kodhi chiwo. Awacho gini mondo ng'e nekech aneno, in fact wach ma wacho ni nagomo ni wadhi awachi ka Professor Nyong'o ntie. Odoko ni gicha nyalo poka yudo ka en tour. Kech no pimo ne simu ni prof dhi kala ka neno gima dhi mbele. So labda bura midwa wache weche mang'eny nyalo kosekana idhi tim kabe nini mega city ka chok. Kora neno ni afadhali jowa obed ni ka negotiate to ging'e rules of engagement. Serikal ki negotiate go to ki negotiate gi dhok ni nani owacho. Owacho no miwa ka. Owacho no miwa space apar. Containers oseger kacha. Magi community members more respect authority. Bonge chieng magi kelo chandro kata di kata chien. Abala wanga kadipone del gi ji magi se recognize themselves iyudo ni ntie Molem Traders, ntie Kasule community, ntie vijende makama, ntie boda sector, anything ma you want to give them. Tafadhali megia backing. Mangato nyalo dhi nindo kong'eni kacha karo to chiyo gokinyi to ng'eni macha kare. Ma by the time wadwa mediate kata wadhi wuoyo gi jo stage be to space ma jo stage obe wenegi to gin be okwa interfere gi margi, stage no biro chako mayot kendo ji biro tiyo maber. To kadipo ni gik moko en bura miyalo to weche okoriere tir to gimo wach kawuono nyalo lokore kiny, to ang'iso jowa ni akwaya bala obed straight on this. Asineno makosa mosetimore within the city. Onge kamoger maber e Kisumu kae malo Uhuru Market.
To Uhuru Market ne maka king'iyo to yudo ka poko chopo capability mare. Kaka ihandle gimoro inyalo lose tinyalo kethe. Uhuru Market nobedo mishandled ma chiro mano nyalo ting'o ji 2,000 kaka sani shida mar Kibuye cha. Ka jo Kibuye do yie notergi Uhuru Market kata for 1-2 years mondo William Ruto losnwa chiro mano plan losonwa Kibuye kacha, to Uhuru Market is enough mar timo mano. But nikech ji nigi fear, rules of engagement, ikia kaka iloso gi ng'ato mondo itim gimoro, nyalo miyo ng'ato bedo gi bagni moko nego bed nobedogo. Omiyo an akwayo gi muolo ni jogo motelo ne jomolem mabiro negotiate ng'e ni deal gi serikal, ok deal gi Abala kende. Abala motelo ne serikal no gi sani, but deal gi serikal. Serikal deal gi documentation. Wachopo ka wawinjore. Let us sign something mangiso ni kae watieko stage ni. Chien kacha nong'is jowa moko ni by 30th gidar gidhi donje stage. Anochuna ka penjo jakom ni ang'o miyo mano dwa notim kamano. Let everything odhi under faces. Ma kiki warun jok moko ni dar ka utero kucho be kiny ko backfire to wabedo gi confusion to johala mang'eny okaw loan. Tho jowa temo struggle chulo loan mondo gipidh nyithindgi. Anything manyalo distract gi matin nyalo cause a lot of things. So agombo ni japiny jaohala maloko anything midwa tim kidil gi serikal. Mano one thing manyaka ing'e, serikal is a very big body. Kidil kod serikal, no ni serikal ok deal gi dhok. You cannot tero ng'ato e court ni Oraro no wacho kaka MCA. There are things ma sometimes anyalo wacho ni abedo misquoted. That is not the actual position. So anything man nigi documentation nyalo miyo ng'ato wacho ni look, mae gima nobedo send gi city manager. Koro mane momiyo akelo that topic ka kwayo jogo ma deal gi weche chiro gi negotiate on behalf of jomolem. Mondo by the time magi dhiri ure gi jotown gi mediate to gin gadiera ni kumome gi en margi. Makata ka gi this push and pull to margi ok mul. And wuoro be koro kwa bed jo wuoro ahinya wawe space manyalo accommodate jowa manyalo yie maya town. Mondo watim winjruok moro maber. Mondo wala omedre area wa. Nekech anyalo koso ni okatie stage. To auso mana soda e ploda. To ng'acha biro ya stage kacha ko John to biro madho soda e ploda. Ayudo pesa. Japeng moro kanyo or the war soda kacha to yudo pesa. Ng'at moro biro rento odoketo kata container makore use soda miwaro. Ng'ano bo yudo pesa. Samo keto container to ndiko nyathi gweng' moro ni konya. Ng'ano yudo pesa. Ng'ato neno ni ka iwere mang'eny wakete mpesa bathe. So mane kaka business spiral to miyo kamoro dongore. So okochuno ni jitebe de stage. But any engagement midwa team kidil gi serikal. To serikal is not about dhok. Watiuru gi gik manyalo miyo jagweng' fail ni they are following the right step. Tatiyo gi mano kati anwoyo wacho niya. Ng'ato inyalo nyuol moran. To lo wene gi babage. Kata ng'ato tek manchal nade to kinyal dhi goyo ng'ani mi ma ilobni. Like that guy is protected. Like this a title deed. Mangiso the ownership of that land. So that is anything matimore kor kagik maji own. There must be a document mangiso ownership. Kata simu kinyeo. That small receipt mimi ngiso ni mai simbi. Kokwale tidhika police tinyalo wacho ni mai no gira. So kadipo ni dwa miwa aki marwa e gir county ni to the community members ma negotiate gi the city management okwa winjruok mabedo backed gi documentation makata gikone omiwa gik moko apar kende taparno ondike in a way mawafili this belongs to the community. It is ours. Whether there is a change okel ng'ama manyien kata stage gikone winjruok okotimore ma yiero chopo ma okel city manager manyien gi new governor to yudo ka nitie winjruok mano chopo ndalo cha ma ng'ato ok nyal interfere go kimedo timedo to mano nitie koro ok timang'o ok okal kanyo kodok chien. So mane gima na agombo ni aket ne jothurwa
abiro ang'eni wadhi rwako profesa, onyalo kawo dakika 2-3 oneno kacha, nikech time en gi nyasi maduong', wanyalo koso yudo thuolo mang'eny mar wuoyo. But Molem stage wamak kaka gima Nyasaye omiyowa, manyong'o kelonwa, ma is a legacy. To warite, but kik wabed jok mok ne mbele. Wayie ni jok moko mantie stage be nyalo biro ma riwre gi jowa, ma kel gechegi ka kwentie, ma ohala chakre Molem, ma lok the face mar Molem. Obiro loko nyaka bech lo. Ibiro yudo ng'ato biro kawo lopi, odwa gero gorofa maduong' mondo oket club. Obiro miyo gik mang'eny timore, kata ka en gi negative effect, but ber ne ng'eny maloyo the negative effect. Makotiko gima nyalo nyiso na janeno ni kawuono chenro mage mabende prof ni godo Kisumu County. Budget mano okalo no mark budget ma chalo the last mar Professor Nyong'o. And in fact, nawuoyo assembly ka an bita matin, ka wacho ne budget chair ni yes, Nyong'o koro tieko last budget ne chalo legacy. To the mode kaka watimo budgeting, ok aneno ka professor tieko kupango maber. Nikech governor manyien biro temo kopo style neni, to style neni omiyo wards moko onge dongruok maber. Nitie wards moko ma within the city ma tindo tindo. To yudo ni wards sama wadwa pogo to wan gi gimi iluongo ni ward based project. Imiyo every ward 25 million. 25 million momiya kaka Kolwa Central Ward. Kapimo gi jiranda Manyatabi, tayudo ni Manyatabi komi 25 million to biro neno. Being a small area, barabara are very short, 500 meters. Omiyo barabara 3 million, a 500 meters road. Ibro time gi calavats morome. Ibro time gi standard mowinjore. Then the same barabara keto 1.8 kilometers gi 3 million. Do you think we will have same production? So, chopo kamoro ma in budgeting, we must face a lot of things. To abed gi a way on now what's inyalo beni engaged gi jok mosomo. Makata ka budgeting obiro, you understand. Kamoro kaka North Nyakach. En ward maduong' ma nonego beni bedo towards king'iye North Nyakach. Ward kuma Professor Ojenda nyalo kwani ya Gemrae. Ward ma kanekia Dr. Ron mowacho ni Agoro. Ward no duong' to imiya 25 million marom kode. MCA dwaro ni opang kaka inyalo gera achiel 2-3. Eyudo ni most wards bedo victims. Kendo jopiny ok ne gima MCA timo by virtue of the size of the ward. Now, ang'o monego timre? Jok mosomo economics biro ng'isi ni you cannot have same budget for wards magibed the same. Not even CDF bedo ga the same. There are parameters ming'iyo samiloso budgeting. I expected Professor Nyong'o by the time o exit office to ntie gima wakalo ma aid many wards kochopo e budgeting. So that ngama ward ni a city so much, the city miyo parameters mar loso kata maintenance of the city roads. Ma barabara ka kethore to abala wanga gini oketo something manyalo konyo barabara go moko chuni barabara rita financial year. Jok manie reserve gi bentie gik moketi manyalo konyo gi in terms of budgeting. To yudo ka mano ok timre maber, there is imbalance. Other words, you don't need, there's a lot of resources more there, maybe by virtue of being in a budget committee or other reasons. But Mano is so unfortunate. Mano is the county is running smoothly. Mano is a county is in problems. The next governor Kachopo to almost borrow the same idea, and the same idea biro reward the joke ma chegni kodge. CDF no kel to keto leaders marom. Apart from the normal development, CDF was to aid Dongomar, the country. If you borrow the idea mar NGCDF, no, kokele ward, tobiro miyo wards moko dongore without necessarily ni nyaka support the system ekoko pesa bi kama intie. So ana kwayo katangi so governor ni for the next one financial year engage your finance department to develop a plan. Makatabe the time iti mo CIDP maparni governor manyene manya ogotime kataen county integrated development plan manya for the next 5 years. Mondo ongi some of the things minyalo tim and how we do our budget. Mondo japiny one gik ma timore gi pesa mar devolution. Gima Raila nokelo mar devolution nyaka nin maber.
mawuog oko ma kata ka wuoyo an MCA to japiny understand the system ma biro dhi mbele. Agoero kamano ahinya Kolwa Central Ward budget manomiwa natemo post picha the 25 million mawuoye na post e Facebook and ji mang'eny oseneno, ji ong'e gik ma budget onego bed ni timo next time. Kuonde moko ma onge to wanyisogi no onge kaka wanyalo timo, mano biro chuno ni waketgi in the next budget line mabiro biro in 2026 not in 2027 2028. Remember MCAs mantie sani madhi kalo budget mogik higa manyien, kata oyieri back kata koyieri budget mokalo ema MCA manyien moyier biro yudo kadha tiyogo. So wach moro ni gik moko iloso last minute onge, budget ibiro kal higa ka higa kata election kik bedi, budget en gima itimo na yearly what basis. Okia kata wach election, gik mitimo ne ward biro timore atima. Jok moko koro chako ywak wapinzani ni jogi koro tiyo last minute. It is not about last minute, it is about budget kaka bedo planned. Ka tich mane itimo last minute ka koth norumo sane mabuogo nyaka wapinzani marwa, to what about makoro no wakalo ni komedi timo? To what about kadipo ni wakalo budget maber mabe touch gik ma jopiny dwaro, ka ibiro timgi in the next regime tibiro yudo ka japiny neno pogruok ni kara county government is working and devolution mano Raila okelo ber. Koro ana kwaya ni jogo duto maya e county ma Kisumu kata kamora mora wami jotelo time up to the day mibiro tim election, wamigi respect mondo gik mokete budget obed implemented. Ka wago siasa mamuol, ka ineno ni dwa duoko MCA matiyonu ma defend imiye kura gi muolo, ka dipo ni you choose ni udwaro yiero ng'ama nyien, mano ratiro mar jago kura, and obiro timo kamano e county duto kata the entire country. Wakwayo mana ni jok machung aspirants gi jok ma defend waritre kik wathu youths ogore onegre nikech gombo wa mar bede telo. Mane wachna mogik. Erokamano. Idok kose iseloko pachi dhi malo? Defend. Nang'isi ni wane siasa, and siasa sani i-concentrate gima ni chiko jopiny. An pok achako wuotho mang'eny. An ng'iso jopiny ni miauru 5 years term, une gima dhi timo mae higa mar 4 ma koro watieko ma wachako mar 5. Agombo ni ginema by the time ma koro wawuok ni wadwa wuotho, to koro wawuotho e units kwa ng'iso ji ni jodalawa awuok oko adwaro kom makama to wadhi adhiya mbele motegno. To currently nonro sane wacho nang'o? Ng'ama ni malo Kisumu gubernatorial race? Nonro mosigol mochomo kanyo to onge maseneno e pap kopogore gik ma mizani wacho. An gima ng'eyo ni Professor Ojienda nigi chenro maber ne Kisumu County. Osilei strategy ne maber. Osechako loso team ne modwa ringo go ma reach go out. Kendo osiloso paro moneno modwa timo mondo make sure ni okaw Kisumu to tero the next level. Kopogore gi gima ko kawe from where Anyango weye. So a level ma ang'iyo go gino eni the person I support men Professor Ojienda gi au oneno piny gi reasoning mare gi advantage mar bede Senate mar ng'eyo kaka county ringo. No senator Senate nyalo ng'iyo budget kaka county ringo, and you can know a lot of things. Ojienda nigi advantage no, and ang'e ni komiye thuolo okobi bedo gi mistake mang'eny ahinya, and obiro tiyo ne jo Kisumu County gadiera. Koro ene manene kodhi yombo, kendo an gadiera ni odhi yombo, kendo odhi yombo gi party mar ODM. Koro sama jogo biro loso lineup mar deputy governor gang'o gini, but I believe ni kotim kura kata kawuono to ji ong'e nying Ojienda, kendo ji ong'eyo tich motimo maber maonge kata CDF. Kadipo ni nonyiew pikipiki gi wapinzani mare kaka Manyoro, tido ni pesa CDF nonyiew oti kata gi milion modhaw. To ka iwinjo ni Ojienda onyiew pikipiki mondo tim kama kata gero gimoro, to gero from his pocket. Mano ng'iso ng'ama kind, ma apart from politics mar dongruok michiwo gi serikal, onyalo timo gik moko ma opogore nikech chuny ma en go. Koro momiyo kapimo tanene ka is the best man for the job,
and kata jok ma represent mang'eny bedo convinced that this is the right person mondo bed governor mar Kisumu County. So Nyanza sani en one term kose two term? Sani kineno kaka ODM wuotho, ineno ko buru sani chwe. Nyiso ni jopiny osiye gi giro buru ni tunataka nini? Power. To power en kuma Mbadi ntie, Oburu ntie, Wanga ntie, Dr. Raymond Omolo ntie, Opiyo Wandayi, gi wabunge wa, mane direction milowo. Bino kantiere advantage moro mar Wanga makre gi Regi? Currently, Wanga gi Regi ni nie team achiel. Agenda gi number 1 ere kaka Ruto dok bedo president. Chien dhadho mokelo? Dhadho in terms of moral. There was a lot of fear and tension, of course. Nikech Wanga no fele opponent ne bedo groomed gi Dr. Raymond Omolo and no kill a lot of suspicion. And jokuku no chiemo gi that suspicion. So when they are working together, okelo a communication to people. These people are not fighting. Koro jo miriambo ok nyal donje diergi. And katare katimo gike koro yudo ka mvrutano mang'eny chok bedi. But initially, notation tie mineno ka gik moko timore to ng'ato feli jogi nigi paro marach mondo riemba kata mondo kik ayud komba. So sani neno kata ka jogi wuotho empowerment, iyudo ka they are doing a good job nikech they are working together kaka joka ng'ato. Kaka joka ng'ato. Erokamano maduong' ahinya Korom Gajwang'. Ruto dok? That is not even a question. Opposition ochopo kumano Raila chope ndachien where ng'ama dhi bedo flag bearer. Gitemo time design mar Kibaki, but mar Kibaki chapogruok ni Moi was exiting the politics. Mae to Moi is Ruto is still going to defend. So kata gimani ng'ama gidwa chungo, to gichungi ng'ama osinge intelligence mar piny gi kaka piny ringo. Ng'ama osego kwano ni kata ko mise Sifuna kata mi Kalonzo kata mi Matiang'i, to ere kako dhi approach gini. Bane gima timore. Kokamano Korom Gajwang', haka thuolo makende magoni erokamano maduong' ahinya kuom kete mane chunyna gi TV Adundo Jaluo jo kaka bende wago mbaka kacha. Iluongo ni chal mar piny Kenya, wago kacha weche mag siasa mamulo Kisumu County kaachiel kod Kaluo mangima. Korom Gajwang' mane wan godo ka iluongo ni moluor Kelvin Oraro mane MCA ma Kolwa East. Korom Gajwang' wan bende kande kaachiel kod joma bende ne to kamera kandi wan gi Jen Okeyo kaachiel kod nyadendi Maureen Oure, wan bende kaachiel kod ng'one Migosi Felix Omondi ma bende en kacha jata chenro kata japicha marwa ya Kenya. Korom Gajwang' kaachiel kod Medusa ma chenro ne iluongo ni Migosi Nelson Mandela Okore mano wuodo funyo Jerusalem dala maler mano jakuchi Kolwa Central Ward. Kolwa Central Ward. Kokamano pono ni weche mogik ka okoro watiko. Wach mogik en we encourage nyithindo dhi technical institutions, obed gi skills. White collar jobs stain sani and jonyolo invest mang'eny in education to tich ok yudre. These skills work ma ji somo, obed randa, obed ang'o, sani nyalo miyo ng'ato chiemo ma nyathi ok obedo gi problem. Waneno ka youths are frustrated. Marriage age mar youths, joma wuoyi ok dwa kendo nikech gionge nyalo. To gidwa bedo gi problem ni gipidho nyar ng'ato to gionge nyalo. So kendi gigi ne dija telo. Chuo no nyalo kenda gi 22 ikendo, but sani waneno ka chuo mang'eny laro 30. Pogo gi kendo. Kata wach dhako ne moko gomno winji. To nikech timore nikech iyudo ni mondo ng'ato bed stable tek. Koro ka ng'ato timo tije lwedo moko, tinyalo yudo ni painting kendo nyalo miyo yudo tich. Ng'ato timo gypsum nyalo loso ceiling maber, ng'ato timo electrical, ng'ato timo plumbing, nyaka yud gimoro itero ot. Kanyo biro miyi tich mayot mar pidho nyithindo. Koro mane ma dibed na kwayo ne youths mang'eny kata gi jonyuol kamoro amora ma gintie. Kamano. Erokamano Korom Gajwang', winjo ka mheshimiwa wacho kacha ne chuo kenduru, chuo nonego bed ni kendo kata gigni 22 kandi, lakini sani chuo chopo 30 to kwa gidwa. Ang'o marach? Kokamano Korom Gajwang', ngero ma kawuono ne ni Nyando odoke wang'e. Mane tayo chenro en Steve James aka Nyakwar Nyaronyo Wan Oritu Masani. Erokamano. Ma en duond onagi.
en